kaka ne senyise gisechoko osuru madirom siling milion 51 mage mwandu mopogore opogore mabende idonjo godo e piny Kenya mane paw ndeke chakre dwe mar 7 nyaka dwe mar 10 mano mabende wantiere gisechoko siling milion 51 mana ka keto nigo yo machiwo ka ng'inj nigo e dwe mar 7 kaluwore kod mwandu mana kaka nasenyisi corporate mantiere kacha kidonjo gi mwandu ma oheo siling 75,000 nyaka juogi osuru e dwe mar 7 kaluwore kod mwandu madonjo piny Kenya kere nochoko siling milion 8.1 e dwe mar 8 ne gichoko siling milion 9.4 e dwe mar 9 nyakorom ga jwang kere nochoko omenda maromo siling milion 14 ke dwe mar 10 ne gichoko siling milion 19.5 duto te e customs kacha mwandu mabende donje pachoka mana moheo siling 75,000 odiochieng' manyoro naneno ka commissioner general mano ka duol mar kere nochopo e nyim committee mano mar weche mag omenda e pachoka ka koro jod bure pachoka indi Kevin gidwaro mar mondo mi otim revision mano mar chik mano kete higa mar 2004 mar mondo mi mwandu mabende donjo godo ka wuok e pinje maoko kidonjo godo e pachoka wuok ka wuok siling 75,000 nyaka siling milion 1.5 mabende koro jod bura dwaro ni mwandu madirom siling milion 1.5 mabende donjo go emanego bed ni ijuogo e osuru akeni mano nyalo bero weche limbe in nene nade nikech bende KRA wacho ni ok ginyal mana loko chik makamano ka pinje mamoko mag Afrika ma ugwe ok otimo lokruok. Aneno ni wachno bro bero limbe e piny ka nikech kaka wacho bech gik moko sani oidho simu mani nyalo ng'iewo igni 8 mokadho mar siling for example mar 50,000 sani beche ni malo ibo kawe gi 75,000 ma wacho no koro mondo wa miji freedom maginyal biro gi gik magidwa biro go kata visitors ma Kenya jo Kenya mabiro maduogo Kenya ka gitingo ne nyithindgi gifts wach ni ngiew ne nyathini iPhone otieko class 8 en gi nyithindo 2 gitieko class 8 kata nyithindo 3 tidwa kelo negi simbe mag iPhone koya oko to onego med amount no kochopo 1.3 million to bro bedo at least fair kora no mano nyalo bero limbe e Kenya ka Ero kama na inya Kevin koko manya korom ga